Ero kamano kuom keto Ramogi TV kae ndi makidieny maro mar ariyo mar chenro maro mar buch jopiny kama wagoye mbaka gi werno modhial mosechopo e studio kae ndi Mheshimiwa George Omamba ma en MCA ma North Kanyamkago. Ero kamano ahinya kuom wasechegi. Victor Marende jatend MDD mano Movement for Defense of Democracy bende ni kodwa kae. Ero kamano ahinya. Obungu Owich men jatend bunge la wananchi Kenya mangima ni kodwa kae e studio ma Kisumu. Ero kamano ahinya kuom wasechegi jaduong' Obungu Owich. Wachaka ni weche matimore sani Mheshimiwa Omamba. King'iyo telo mar Raila Amolo Odinga nochung'ne chenro mage mag loso ohala kata mwandu kata ekonomi makoro weyo chien ma chama mar ODM onego beni dhiro kadhi mbele mondo jowa odongre. Erokamano ahinya jakom kuom luonga kaka wuono. Mokwongo and very painful ne kawuono wawuoyo ka jatendwa mwaluor ahinya migosi Raila Amolo Odinga ni e bwolo. En gima lit ahinya to ndiko to wachonwa ni kik waywagre ka joma onge geno. Ne unulo winy mawuoyo awuoya to chiemo, so ok waywagre ka joma onge geno nikech jatendwa Raila Amolo Odinga noseketowa e okang' maber ahinya. Raila Amolo Odinga ne okedo ne gik madongo ahinya. Nodwaro ni kapo ni wantie kaka oganda to bende wan gi infrastructures makare manyalo miyo gigewa makata wapuro nyalo move from one point to the other maonge ng'ikruok. Nodwaro ni yore wachalo nade to empowerment mag joge wachalo nade. So ineno ka Raila ne okedo nyaka ne youth empowerment marwa. Nokedo nyaka ni mondo wabed gi kata sake mane owuoyo weche mag reru ka Mombasa ka kure be ginyalo luwo Kisumu, be ginyalo ng'ado Kericho, bende rech moa Kisumu nyalo gik Nairobi, nyalo gik Mombasa. To barabeche wato chalo nade. Remember sama nobedo nyaka minister mar barabara kaka ne wayudo yore mopogore yore mane ng'ado Kisii, ng'ado Ahero Kisii road cha kong'ado kama nyaka Thurwa Migori kocha. So nokedo ne dongruok infrastructural development mag Thurwa, kendo mage gik ma pillars madonga ahinya makoro sani wadwa ni wamoke kaka oganda mondo wanene to pach Raila mane ubedogo bende wanyalo dhigo mbele kaka chama mar ODM or kaka oganda mar Luo kata oganda waduto mar Kenya. Okay. Marende ing'e ni sebedo e chenro mar ODM ni ndalo mang'eny makata uchako gole MDD no endo. Ka iparo kaka jatendwa Raila Amolo Odinga ne dwaro ni mondo jo oganda obedie wach mar dongruok mar ohala. Be osechopo sama koro nyaka wang'e ni dongruok mar ohala gi dongruok mar ekonomi marwa ema koro imiyo ong'ala ma mbele mopogore gi pakruok mar siasa ni owuora ni ane mane telo, ane mane siasa. Sa koro chopo ma koro jowa nyaka ng'i chien kaka jo ODM ni to dongruok mage chenro mage mawango mag ohala ma ema koro nyaka wamiyo ong'ala ma mbele mok telo mar siasa koso gigi teto nyalo timore dichiel. Travelo kama na ahinya mokwongo pod adwa gone jotugo mos ahinya ni wawito wuoyi marandega, wawito wuoyi mathugon mogik Thurwa kendo ratego mogik mologi duto te e wit ma wawito godo jakom Raila Amolo Odinga. To historia mar dongruok mar oganda ok adwa ni mondo wachake na gi Raila Amolo Odinga. Ker mokwongo mar Luo ka Luo donjo Kenya ka jaduong' Jaramogi Odinga higa mar 45 ka giyawo Lutatco, Luo Trading and Thrift. Sama ne Lutatco noyaw, Lutatco emne Luo timo godo ohala. Notable things nitie mne Lutatco timo. Mambaka mne jakom ogona kaduoki. E book benda some nomiya book moro mno tiena adhiambo tieno nondiko professor mar history mane puonjo America. Mae mne
the Luo Union at that time notimo godo ohala magi nyiewo Ramogi Press. Jothurwa neno ga Ramogi Press Kisumu kacho ok ging'e ni noa kanye. Ramogi Press nonyiewo gi the Lutatco. Ae to Lutatco ochako yawo sto pamba mineno thurwa mang'eny gi. Kamoro amora mane pambi pure to Lutatco gero sto. Kamoro amora ma pambi pure Lutatco gero sto. Ang'o miyo Lutatco ne gero sto? Mondo cooperatives kaka biro to koro nyiewo pamba in an organized way. So mae msingi ne Luo chako godo. Luo no chako kaka jo ohala. King'iyo Luo ma kinde cha nitiere bao traders. Ka bao ne nitie, bao ne timo ohala Kenya ka, to bao timo ohala Uganda. State House ma Uganda mineno chung' nyaka kawuono no. Noger gi bao. Bao ne yawuot Nyakach ne yawuot Luo. Kidhi kigero reru bende gine mne gitiyo kanyo. So Luo osebedo oganda mane timo ohala. To ka jakom nokawo piny, ing'e ni ng'eny ji ong'eyo mna jakom kaka jasiasa. And ka duoki mano nyiso ni we can walk and chew gum at the same time. Luo nyalo timo siasa to nyalo timo ohala. Nitiere American professor moro iluongo ni Lewis Smith. Lewis Smith wacho ni kufele siasa to ohala bende ufeli. So the biggest manufacturer mar gas cylinders around this part of the continent en Raila Wunyalego through kambi mare mar Spectra. So manyiso ni en ja ohala. Wunyalego kochako tich Kenya ka, kisomo buge mar Flames of Freedom, to document clearly ni en emno establish Kenya Bureau of Standards, KEBS. Kendo kanyo nindo, nineno ka jo KEBS nyo document properly how he began KEBS, mokelo gicha, mokelo standardization mar products. Ma pod mna Luo go ohala. Gimonego beni wapenjre ni Luo nowe ohala karang'o. Nikech king'iyo kane wadongo, mitokni madongo mne ringe piny Luo. Lolwe, Tika Twas, ne gin mag joluo. To sani nyauge nyagere kata nyaka very late. Matoka ma sani ringo ok en mtok jaluo. Ne wawe pur mar pamba kanye. Mane bako modhi go pur go ala to winja ni Obungu Owich wacho na. Nitiere pur. Na nigini pur bende en ohala. Kenya Breweries kane ni Kisumu. Ne ginyiewo bel kanye. Jaluo mane puro bel ni. So en gima ka wachako to wayawe. Mondo mi wang'e ni thurwa nowe ohala karang'o. Okay. To wadok kanyo nang'o. Winja ni Obungu Owich wacho nang'o. Obungu be sa koro chopo makoro jowa nyaka ng'i mana chenro mag ohala koso pod nyaka wang'i mana ni wago korwa e telo mag siasa. Nikech ohala be dwaro lwasi makare. Yena mora ka thuolo makende jaduong' Trevor mondo an bende gone oganda Luo duto erokamano e piny Kenya kaachiel gi jotelo duto manyocha ochung' motegno e kinde manye wakowe jatendwa maluor ahinya e piny Kenya kendo global icon moluor Raila Odinga. Kendo ago erokamano ne joluo kuom nyiso kwe kinde duto manye nyasi mar jakom dhi mbele nyaka kinde masani. Chaka go erokamano ne jobunge la wananchi duto te e piny Kenya ma odiochieng' manyoro ne wadhi godo bondo kendo wadhi nyiso godo luor e kindwa kaka patron marwa mogik kopo mare. Andwa chaka wachi ni en lit gi kuyo kabisa ne wan kaka oganda wawito ng'atno manochung' ne gik mathoth kabisa manogore ne ratiro mar mine, gone ratiro mar vijana, gone ratiro mar jomodak gi ng'ol, kendo gore ne katiba manyien 2010 mobedo in place momiyo waratiro gi duol motegno mwanyalo wuoyogo through the People's Assembly. Waparo Raila Odinga nikech democracy mogore ne piny Kenya kamomiyo kawuono ng'ata nigi ratiro mar join political party mora modwaro. Omiyo wapare gi gik mathoth ahinya. Ka dhi piyo e penjo mipenjo,
adwa na wachi ni gi duond oganda jopiny. Odwa wacho ni joluo gin johala. Gima timore maduong' manyaka wayiere ni wan kaka oganda luo systems mantiere in place ema samoro frustrate oganda wa matimo ohala oko. Counties wa 4 mag luo: Siaya, Homa Bay, Kisumu gi Migori. Nyaka koro wayiere ni e bwo chama mar ODM. Nyaka contractors mawa, local contractors mawa nyaka koro mi opportunities galwora maber mar timo ohala mondo mi tije matimore e piny luo owuog maber, wabed gi value for money, to jopiny bende oneka pesa circulate e piny mar luo. Nikech sama contractor owuok Nairobi, owuok e piny maoko to biro timo tenda Kisumo kata Homa Bay kata Migori, to chule pesa modhigo Nairobi kata county machielo maoko, to jopiny ok feel circulation ma pesa. To ka en a local contractor to tiyo e county ma Kisumo mogero kata ECD center moro kata opayo ndara, tibiro yudo ka pesa moyudo cha onyalo dhi lielorego e kinyozi moro, oidho godo matatu moro, omadho godo chai hotel moro, obudho godo oganda machiegni, kendo pesa koro sudore. Mae lek maduong' mane Raila ogore ne ka wacho ni mondo wabed gi gimiluongo ni devolution. Meaning maduong' mar devolution ne transfer of power gi resources from the national government to the counties, mondo pesa okel gi teko machiegni kuma jopiny nitie. Tiyudo ka pod counties mawa mag piny luo pod gi practice structure mar golo pesa e counties kitero pesa e national structure through empowering contractors man not local. Kora wacho ni mondo ganda wa odongre, mondo wabed gi pesa, mondo wabed gi dongruok mar ohala. Joma tindo nitiere gimiluongo ni AGPO, access to government procurement opportunities. Members of parliament mawa nyaka koro learn to offer opportunities ne joma tindo. Youths nyaka mi thuolo mag timo tenders, nikech mano en 30% omiwa kaka joma tindo gi sirikal e katiba marwa. Joma odak gi ng'ol nyaka mi opportunities mag timo ohala, to jomine be nyaka mi thuolo mag timo ohala. Governors mawa koro nyaka open up special economic zones, kuonde mobedo set aside for business, for ohelni madongo. Nyaka koro gi create enabling environment mar investors mondo bi e counties, nikech gin gi teko kaka mini presidents, mondo mi pesa obedi. Kembe wa kaka mag cotton, kambi wa mantiere Kisumu ka mar Kikomi, nyaka koro governor marwa ma Kisumu bed piny gi president, mondo gichak encourage kaka inyalo yaw kambi ni mondo create job opportunities ne vijande matindo, mine gi joma odak gi ng'ol, mondo counties wa koro dongre. Nikech magi lek mane jakom nigo maduong', strengthening of devolution and empowering the local person. Magi gik ma waduong' ma koro wadwaro. Then excesses, corruption nyaka koro wagore go de counties. MCS wa nyaka koro tem roles gi as stipulated in the Constitution of Kenya. 1, legislation. Nyaka ge pass chike mabeyo in the county assembly, kendo gi make sure ni representation. Gi kaw pach jopiny in terms of priorities, to gi ket gik ma jopiny dwaro, nikech wadwaro ni mondo Kenya odongre, pesa obi. Counties will receive a lot of allocations, but you realize ni minimum development tin kabisa, nikech thought leaders wa ok dwa focus on the priorities. Mage gik manyaka koro wagore ne kaka oganda, nikech mane kama Raila owewa kende dongruok manyaka wadhigo mbele. Sawa. Mheshimiwa Omamba, ng'eni gimomiyo penjo ni en ni wang'e maber ni katiba to wacho ni dongruok onego bed ni dhi e kuonde te mar Kenya ka e yo maromre maonge akwede moro amora. To mano ke kaka osebedo katimore. Sani koro chopo sama wan nong'ewa ni wan jolweny mag josiasa. To koro wadwa ni paro no lokre ni koro wambi wanyalo yudo ohala, dongruok moko be obiye yo kaluo. Jotelo manyien gi ang'o ma koro nyaka gitim sani, koro Raila Amolo Odinga onge sani. Ang'o ma nyaka gitim mondo mi wane ni jowa oyudo dongruok maber moko ni ong'ewa ni wan josiasa mag akwede. Trevor, ma topic ma biro chuni ni week ka week wan ka mondo wakoni ji. Nyaka obed gi miluongo ni paradigm shift from thinking wasebedo go kaka oganda. And I thank God ne Raila Amolo Odinga kare gima ng'ama ng'ongo neno kobedo piny
katedi atho kine. Nikech wasandore, then all of a sudden, Raila Nyasaye omo kowewa e government. Kuro sani wane serikal. Maya wuotwa madongo ni positions madongo. Discussion matimore kore gweng nyaka change. Ma okore sa ma oganda moko bedo, jomoko bedo ni an adwa na bed kingpin. An adwa ni an makuru ji odhi owinja ka. An madwa ni rais obi through an mondo jo achok ne jogi. Apana. Waduokie gino piny matin. Gino waduok nikech an MCA, an adhi wuoyo gi jo North Kanyamkago to yiera. Nitie MP wuoyo gi jo constituency ne to yiere. Koro Nyasaye wewa omiyo Raila Amolo Odinga wewa in the heart of the government. 80% of time oningo wabedi kuru oken romo ni wan oganda nikech strength wachiel en riwruokwa. That is okay. Kuru wan kako oganda okoningo beni every weekend rombo wa bedo ni ngama bedango. Ngane be kanye. Omamba iketa ngo 2027 an mabedo jalup ker. An mabedango. Discussion sani ene ni iwinjo ka MDD wacho ka. Ne one largest producers mag cotton, Trevor. Discussion minyalo luonga sani madhiye edeni to ere kaka dang watim gini ma cotton wa matho areas wagi. Nikech jowa be koro nie government. Wacho ni ochopie cabinet obedi discussion ma gima rais dwa winjo en your excellency. O wacho mar cotton mar area wacha. Sessional paper ne waloso machalo kama wadwa ni approve cabinet ka wadhi kode e bunge mondo ikonywa mobilize mondo kale now that mbadi be nyathiwa to kende manie treasury wanyalo allocate ne pesa mondo wachier wach mar pambane. Kata rais biro mor kodi ok ne choko ganda mo kadeke ng'ei imanyo go rais ni rais danga bed ker deputy danga bed deputy rais dangi gol ng'ane iketa ka kata rais no bibiro jogo. Sani wawuoyo about tiang. Because wan gi lo mamiyo. Ang'o minyalo tim sani koro privatization nyose tim ni kembe nigi. Ere kaka gini nyalo dhi ne japiny mondo koro pesa obedi e lwet japiny. Ok ni luongo ji Sony for example to discuss ni ere kaka odwa timo ng'ane dwa bedamo. Ang'o momiyo iparo ni kata transport section mag kariruok ber korwa. Koro sama owewani and ma ok sama wadhi keto ne rais condition Trevor ni kako ganda nyaka timnwa ma ekwatimo ni ma. We must be persuasive. To persuasion na 80% of persuasion magwa nyaka bed ni ang'o minyalo tim manyalo kelo economic recovery. Ing'eni gima ne chando baba en ni ere kaka oganda wa koro nyalo bedo level moro ma ginyalo bedo gi pesa emifuku gi. Iwinjo ka bunge la wananchi wacho ni MCAs nyaka koro wake up mondo tim their role ma pass legislations moko manyalo konyo oganda. Governors bende kuro nyaka we space ne members of the county assemblies to do their work. Because sometimes kidwa timo gimoro ahinya tipenji ni ipenjo idwa dhi ahinya idwa dhi lengane kendo moko tinyalo kata rodhie. Yeah. So ngata moseyier emomiyo yiero ma 2027 Trevor ok bibedo ni ne idhie romo mar chama didi. Ni nang'o mani vieko wa kako ganda en ODM ma waduto wadhi bede. Riwruok wa kako ganda ema dhi bedo wheel driver wheel. To we are not going to allow ng'at ma wuondo japiny kata obed mana Jojo Mamba awuondo japiny kar mondo kora kel issues manyalo miyo japiny bed gi pesa ofuku ne to an chama na ema dwani are inggo ni asiko go kaso chieng' moro wacho ni wan kako gana ka osemi Omamba gino kuro agenda number 1 ere kaka transform ngima mar japiny.
You get the point? You've heard him talk about the issue of corruption. I have been around, Trevor. From 2013, I was elected. 2017, no year. 2022, no year. Didek molore. And capacity way about pesa manyalo bedo mabire. Do you know the counties will receive around between 11 to 13 billion, right? 11 to 13, assuming the operational costs and salaries and the current government food and the rest, or they category 7 billion or 6 billion. But you don't around 6 billion. In 6 billion, Trevor, kedwa kwane odiochieng kikwane kata kalofa lovuto korok nyalre. Assuming ni ingi 8 constituencies, Temio each of every county, in 8 constituencies but 40 wards. Then you put 100 million per ward. Mano pesa di. Put in 4 billion. 4 billion. Ta ward could receive 100 million. Matende ni katakapo kwa wacho ma national ka. At our county levels, a ward moro nyalo bedo 100 million magi chakogo. Menyalo wacho ni koro kata kaen wach mar stima. Tikon adwa golo 20 million or 30 million from the allocation mar ward 100 million ni. Wabego gomba kagera his. Nike kigolo 20 million per 40 times 40 wards pesa no ngeny. Koro itingo ni atingo all this money, even if it is 2 billion, adwa wuoyo gi rais mae pesa mo allocate mar timo maka. Inyalo konyo wa mondo wamedie pesa moro mondo wariw gi ma mondo dongruok odhi e gweng'. Koro rais neno ni kare jogi serious, ok idhi gi lweti nono. So an gima dwa kwayo en gik mowach gi te. Wadwok e Luoland, wan matek ahinya sani. Nikech Raila nowewa e sirikal, idwa ne kaka leadership mar joluo dwa ran gi gini. Nikech sirikal to kwae. Koro gima dwa timo en ya wadwok tempo mar ng'ama dwa bedo ang'o, especially ng'ama dwa bedo ang'o kia ng'ato dwa kawo koma mar MCA mano to onge problem, ng'ama dwa kawo koma mar bunge onge problem. But kikwa me rais pressure mar gimi dwa bedo malo ka kasa moro matin mano miya kaka MCA to poka chopo mogando neno ni gini nyalo kelo madongo. So we must change our way of doing politics. Marende be dhi lokore adier nikech kata mana sani gima Omamba wacho ni gima ber to kata sani wasechako neno ka e chama kanti moko wacho ni an kwerande jatelo, moko be wacho ni an makura do bed kingpin, moko be ni an koko miyago to koda wuok. Ere kaka jotendwa manyien gi koro nyalo ng'iyo ni koro sani nyaka ging'i mana dongruok mar oganda ok oteku margi mar siasa giwegi. Wuod Nyakach, daduoki chien ndalo mne wawito jaduong' Jaramogi Oginga Odinga. To en historia ma jothuru ong'ete. Gikwongo ging'i. Ni ka Jaramogi notho, piny Luo ne nigi wajumbe 24. Adima noduogo. Then koro gibro duoko penjo. Adwa mnadak ni e wach maendeleo ma wadhi go mbele cha. Kidhi Ahero, mchele mipura Ahero gi puothe ma wan ga Ahero ng'eny molo man Mwea. Mano pok idhi ming'eyo ni nitiere Bunyala irrigation scheme e border mar Siaya gi Busia gi mchele mipuro Usonga e Siaya. Pok ibire ni ang'o Omamba ok wacho mana wach ni an matin. The kind of schemes ma wan go ka watiyo go properly to kwachak wa import any sugar Kenya ka. Tingene mzungu ne ng'ama riek. All the agricultural industries sama mzungu ne wuok Kenya ka ne nitie Western Kenya. Mano kerewo Nyanza gi Western Province. Niluonge ni Kavirondo land. Koro gimonego bedni wago mbake rama ahinya kaka winjo ka jatend piny dwa gero expressway mawuok Kanya kama Usamit. To nyathi Luo ma wacho ni ndara no expensive. To expressway to wachulo pile a toll road between town gi airport. Mane maletna.
nikech ndara no kani kanyo to mwandu manyalo dhi e piny lugi manyalo wuok ng'eny kabisa. Trevor gima lit na ni kowach ni dwa yaw airport mabende airport ma Kisumo di yawe to ng'ama pingo en nyathi jaluo. Tapilo makech mogik e piny ni ipure piny luo to piny Atwara ka gikawo apilo giuso ne jo India. Apilo gi ni tok kech. Ja India to era apilo makech mogik manya wang'e tindo cha. Donge de wapure mang'eny wakete airport dhi India. Gima lit na mogik en ni kowach no tim private partnership mondo jatend piny oger railway makale piny luo makale Kisumo makale Siaya madhi nyaka Malaba mating'o mwandu. To jaluok penj ni mwandu mane madwa ting'e e train ni. Owacho ni to kaw loan no nang'o. Mane gima lit na. Made wabede oganda makoro yie ni mondo watige jatend piny mondo monyalo gero ogernwa. Mondo man inyalo ger. Adwa miyi example. Kiwuotho e piny Atwara ka, anda chiwo mana example gi gin nikech gisebet e loch higni mang'eny. Jogo puro chae. Kendo kinde ka kinde iwinjo ka giloso kaka oganda. Ok giwach ne sirikal ni ok ti. Gipenjo ni bech chai pesa di. Macadamia pesa di. Coffee pesa di. Adwa ni jothuru ochak penjo. Ni jatend piny mchele kilo pesa di. Niang' tan achiel pesa di. Nikech osekonyowa. Kembe gi koro oselisgi. Koro osemigi joma nyalo ranegi mondo gikel ohala ne jothurwa. Be wan ready mar pur. Wachak puro niang'. Tadwa paro ni. Ing'e ni onge piny ma gwen time maber malo piny luo. Onge. Aya nyis mbasna moro. Ni chak pidho gwen e gweng'. Mano tek ne. Kuro pidh dhok. Pur no koro pek. Adwa chak aduoki. Ing'ama ong'e lony. Dhie website mar Alibaba. The most sold out product en pyrethrum products. Jute bags. Tiyo gode pinje ma oko gi kabisa. Uwuok kuom tuoro. Trevor kane wadongo kwere wanego tuoro kabisa. Tuoro dwaro kama beto tuoe mipure. Mkamba pod uso tuoro kikalo gi train kidhi Mombasa. Ka ide wi ndege king'iyo piny Taita Taveta ka. En tuoro mopur ma piny onyak. Ne wawe puro tuoro nang'o. Omiyo winjo ko Obungu owacho gimoro. Madwa ni benda en courage telo matiye kor gwengewa. And nyamita wacho ga gimoro. Ni ng'ama ok otiyo dhi dala. En kwayo. Nikech agriculture en devolved. To mwandu ni e lowo. Kinde ka kinde iwache. Mwandu ni e lowo. Wachier puro mar pamba. Wachier puro mar michele. Sasa dhiro Obungu atadugo. Wachier puro mar niang'. To mondo ne yani recha ni Trevor. Wan gi nam matamre gi nono. Rech nigi products edi. En gi mo. Tilapia ma is strange. Ni mana Lake Victoria ka. Rech nigi mo minyalo losi mawuogo kuome. Rech kaka rech no inyalo losi into different products. Ang'o miyo pok aneno thurwa ka gere kambi mar rech. Governors wagi kirewre nang'o mondo gitim. Okay. Let me just interject one thing. Kapok wadhi. Ing'eyo just the last point ma owacho. Iparo nang'o momiyo rech ame oro. And it's very painful. And gima very painful. Rech asori ame oro. To ket geche madongo gi ice eigi. Right? Ikete rech gi to biro Kiambu. Iparo nang'o momiyo
inyalo los man-made lake Kiambuka pond ni pidhe rech to wan ma wan gi lake. So mondo kik ne ni wa lament. Emo na wacho county governments kotele gi governors wagi. Koro duokane weche mag lweny ga ngo gi lawruok gi liete ga ngo gi sarakasi man gibe doga ne piny. There is this gidene mano chak mar lake the block economic LREB, Lake Regional Economic Block. Lake Regional Economic Block. Do you know, Trevor, the Department of Agriculture MMO almost the second largest allocation a counties. Iparone counties wagi, governors wagi. Okanyal bedo pay, for example, Migori ma wachne ya. Adwa manya ne cooling plant. Ne fishermen mondo karech gi IP to yudo kuma kungo kweyo negi nikech koko kweyo to gidhi kasore uso rech ni e bei mogore piny ma ok nyal konyogi kasto man idhi kawe nikech kata wuoche marwako ikono wane losogi from the product mar rech koro kwaseketo allocation moro mar pesa to ngani wuok go magi gik mawacho ni nyakwa tim sana ngani wuok go to manyo rais your excellency waseketo pesa makama kaka county A wadwaro ni mondo wach mar fishing ni nikech Nyasaye omiyo wa lake magolo rech waket pesa machalo kama koro medo wa ma mondo mi jok mauso and lastly Trevor nikech aneno kitera gi ngwech kisa ema dhi matek kisa koro sema wango tana dhiro bungu ang'o momiyo ndawa nyaka pur e lowland igole ipidhe kosepidhe tiketo ne mbolea tidoye titimo ne ing'wede tiruwe koseruwe titimo ne gigo te tinyone ber to transport labor iketo ndawa ni e gari telas matongo biro dhika koro classification mar ndawa ni timore dhika ka GLT green leaf threshold jowa nyaka duok wach mar siasa ingeni penjo jatelo penjo moro kata neno koepe ni to mabe sa made waringi e gogi ngama bedo kingpin to gi wach mar chama aduoko kapok wang'iyo ni to economy mar jogewa chal nade as we speak and how are we going to use it to attract the attention mar rais to enhance economic development ne jowa Trevor duoke we moni ena second ena duoko na en very simple ni ongini piny luone nigi wajumbe 24 ka netho tadima no duo to by 97 sama ne wadhi yiero manolowe ariyo kendo emno duogo 22 no dhi part B ne ni ngamo kotiyo no ngamo kotiyo dhi dala weje ne bungu Obungu Owich ngeni koro sato koro ma wango lakini un kaka bunge la wananchi uchung kanye nikech gimo penjo ni en ni kikruok mar it moro ni tiere ji nie sirikal gionge gidorito nyaka 2027 giwuok kose gibet un uchimo kanye chenro ma CSE modwaro en mar dongruok kosen mar telo mar siasa mokongo yiena mondo miawachi motegno ni gima wachung ne maduong kabisa kaka bunge la wananchi en pushing for reforms and good governance wachung ne telo makare kende mwadwaro ni mondo wabed gi telo makare maonge akwede telo makare maonge weche mag mibadhi to tijwa maduong mwatimo en social oversight wapako seche ma sirikal tiyo maber to wa criticize seche ma sirikal waneno ka ok dhi maber gisani kaka bunge la wananchi nikech na free platform mokelo oganda duto oganda mopogore kanyakla to bendo kelo ji duto ma practice democracy at the different levels therefore wantiere gi jogo mawacho one term at the platforms of the bunge la wananchi to gi joma support sirikal to particularly kaka an to gi the rest of us outside there we believe nigi sani endi to we should be working closely with the government mondo
resources ma national government nitiere godo gi county government mondo gi share gi mondo mi gi support godo jo piny mantiere piny kacha. Mane gima duong' ma sani edi wa push kaka bunge la wananchi. Yena mondo achaka wachi maduong' kabisa ni mondo wadhi maber kaka oganda nyaka wachak embrace leaders wa wantiere godo muchung' kodwa malo. Mokwongo wadwa congratulate ODM party kuom miyo thuolo Oburu Odinga mondo chung' ne jo chama kaka acting party leader kotayo chama for a period of time. Tadwa nachaka wuo kod James Nyikal ma en MP Maseme nikech en chairman mar duol. The way forward mar oganda Luo en wadwa wabed united mondo wabed gi one spokesman mar Luo community. Mok ni leader ka leader, MP ka MP chung to wacho gimoparo no bire wiye to wacho ni mane yo ma joluo dhe lowo. Gisani en awi maber ni moluo Raila Amolo Odinga nodhi yweyo ka osewewa kaka oganda kokelonwa gimiluongo Nakuru marachar miluongo ni Devolution. Governors wa makoro nitiere buo Luo Nyanza nyaka koro chak prioritize on gik ma jopiny dwaro mondo gitim ne jopiny gik ma jopiny dwaro. Gi create opportunities for employment ne youth. Gimi mine pesa mag timo ohala. Gimi jomo odak kod ng'ol ratiro mar timo ohala kod gi counties. MCS mawa owe bedo sycophant. Adwa penji Trevor, ang'o momiyo piny mar Luo Omamba, Siaya gi Migori gi Kisumu ema pok waneno kata MCA kata achiel motable a motion of impeachment before the county assemblies? Does it mean ni governors wagi tiyo maber? There are forms of corruptions masamoro jo wawacho kaka bunge la wananchi, but MCAs wa each and every time onge kama gisekete governors wagi to task. Governors wa itero before the Senate to nitiere audit queries mipenjo gi kucha matamo gi gaduoko. To kagi duoge counties assemblies, MCAs matimo social oversight on behalf of the people, ma represent the interests of the people, gin gidhi to bed with the governors. Therefore, development ok bige piny Luo. For example, penjo manyaka wachak penjo sani e lojo piny en ni Kisumu County receive 11 billion each financial year. Pesa magi receive gi mabiro mag donors otim go projects mage on source revenue oket gi kanye. Pesa madhi Migori, pesa ma Migori ochoko otim go dango ma donors okelo ne jo Migori oket gi kanye. Pesa madonjo Omamba gin oket gi kanye manyaka kembe manose yawo Omamba nyaka mag mok wageni gin gi tho maonge ng'ama penjogi. Osiptande onge yath, jo nthindo ok mi basari, ji ok yud kaka konyore, mine ok yud pesa mag ohala. Magi penjo manyaka wachak penjo kokwang'en wachomo kanye. Structure mar ODM penjo masani dhano koro sechako luoro go koni gi koni ka ng'ato wacho ni odwaro kingpin, odwaro ang'o. Kingpin ok bi konyowa kaka oganda. Gima dwaro en economic empowerment mondo japiny obed gi pesa mfuke. Mama mathagore piny kachacha oyud kaka onyalo tero nyithinde skul. En gima lit ni baba okela kuru marachar monego bed ni konyowa kaka jopiny. Tiyudo ka ji focus mana on political interest. Sani nyaka waduok interest mar siasa piny to wakel economic empowerment malo. Emomiyo ja siasa ibed MCA, ibed MP, ibed women rep, ibed senator manyo yier to nyoki mak simb japiny ok dich gi japiny. Koro sani idhi nene debe ka japiny dhi penji ni tang'o mikelo ne japiny kech koro sani en CM gimi setimo mondo japiny oteri kamoro. E wach mar William Samoei Ruto kaka oganda nitiere katiba wacho maber ni wan gi two levels of government. One gi county and national. To wacho ni they are separate and interdependent. Giduto gi depend from one another. Ang'o momiyo focus wa duto ni national government to county governments bende nigi pesa to jopiny ok penj kuonde mitere pesa. Wadwa ni kaka oganda leaders wa moyier kaka members of parliament mar represent wa at the national level, women rep and MPs. Gichak tiyo maber gi President William Samoei Ruto ka giparo ne ni dongruok magwa mag oganda in terms of infrastructure development, in terms of healthcare, in terms of education, e weche mag youth empowerment and women empowerment and PWDs. Ere kaka ginyalo bedo directed mondo jopiny oyud konyruok. Wago ero kamano because of the conducive environment.
Ababa nyo create nwa through broad based momiyo koro sani leaders wanitiere serikal en awi maber ni Nyasaye notiyo gi baba mondo yiero leaders wa ma uchalo Pio Wandai machala Tandi Meli makoro chungne budget to Pio Wandai makoro chungne stima to gi John Mbadi makoro chungne pesa to gi weche mag security makoro PS Raymond Omolo chungne wadwa ni leaders go te gima gi focus on any resources magintiere go at the top gi kony godo jopiny ka oken mana wuotho e rallies ka wacho weche moko mag totam to piny kaendi to ganda wa man piny ka to onge gima gikonyo gitim gima PS Raymond Omolo timo chande makonyo godo jomodak gi ng'ol gi vijande mage kunde makoro wadwaro sani to kaka bunge la wananchi wadwa bedo gi riwruok motegno ma wadwa focus godo kaka wadwa push godo county governments mondo tine jopiny to gi national government mondo kik wabed gi koko to wabed gi unity of the Luo community e bwo Dr. Oburu Odinga to wago kamano bende ne Ker Odungeranda moseritowa on the traditional and cultural values kaka ker marwa kaka oganda Luo and wadwaro unity of the Luo kwadwa barre nikech kwa barore wabro kudo wi baba e bur kuma intiere nyaka wamiye mor nikech oriwo Kenya maonge lweny moro amora erokamano ne bera ahinya lakini saa to koro dhi marach abro miu dakika ariyo ng'ato mondo watieg mbakani kaka MCAs nipo kwaneno impeachment motion moro amora koa kuomu and therefore nikech ang'ama nigi sovereignty of the people samimiyo MDD 2 minutes therefore it's about Twak sovereignty. I am here on behalf now no kadwa donja ahinya e wach mar counties ni kaluwore gi time ma imbene miyowa to biro chuna mondo awach weche moko for purposes of record. Number one, iwinjo ka bunge la wananchi penjo ni tang'o momiyo pok gineno impeachment motion Kisumu, Siaya kata Migori. One, I am a seasoned leader and adwa duoko gini machalo kama. Impeachment is tema nini kiambu tema. We don't just do impeachment like that. But otherwise, some of our leaders at counties get to warrant impeachment. Trevor, I don't want opportunity to exonerate myself from this claim Moket Khan. But maybe before that, iwinjo ka bunge la wananchi wacho ni jowania government. Tandi uchungne budget e bunge. So our MPs oningo collect gik maneno ka chando waigwen to bolo e bunge tatandi capture. To kose capture to kodhi e treasury kacha to under budget team to Mheshimiwa Mbadi manyo kaka magi gik moko mana gidholuo kwa nya wacho gi Kisumu. Ket wanya lawyer wito ganda mamoko. To Mheshimiwa Mbadi and he has tried. Kawuna as we speak, nitie yore moko ma Mheshimiwa Mbadi through treasury and our MPs so se make sure ne temo. To sama pesa go se los kamano tingeni wuodwa ma Raymond Molo bende de kanyo ngiyonwa tudonwa yamo makone gi koni. So I really appreciate the man my direction manyaka walu kako ganda but most of our things na se wacho na 80% oningo beni angoma di teru no ground. Now back to the counties. Ingeni wach mar ng'amoko tiyo to dhi dala ni tato kawuono kawacha ani ngene nyingarach winjo kuma wae koro kikani magiru gi mak jameta no giru gi mak jameta to kawuono winja ngol kuma wago wagi o Siaya ni ng'ama ok tiyo to timore na dhi dala matiende ne maduoko gima jalle wacho nikech Trevor governors wagi nyo bedo small gods. Ma kidwa penjo moro I am on record and Trevor iselando kadidi samiro odai bunge ka wacho ni to pesa ni odhi kure pesa ni odhi kure to gin pesa madongo. Trevor bingini ng'ato nyalo dhi hospital ka bingini miyo moro nyalo tho ka daktari onge kata gloves mokete lwete mondo chol go nyathi. Are you aware? Tho to neno kama bingini ng'ato nyalo tho ka ne kata Panadol ok nyalo yudi to billions of shillings to biro ka. To ka giselo Ramogi kawuono, for example, let me talk about my county. I really didn't want to do that today. But let me talk about my county now that bunge la wananchi was the accuser.
Kawuono stadium igero Migori 100% pesa mar national government. Kawuono chirni igero. Even in my ward there is Oria, there is Oyani Malu, there is Sibuoche, that is in Uriri. There is Marende market, a number of markets my president Gerosan. Kawuono nitie yore national government ukete mana pesa. Tibiro yudo governors gi kochung. Nito wagero stadium koso kwagero. Jogene moko mabeno choka biro wagero. Yo make wagero koso kwagero. Wagero. To Marende market orumo koso korumo. Orumo. Please tell people Kaka county government project A, project B. Kaso kagi setieko kwano gigi rutogi. Tiwinjo kamoro buk nyalo bukore niya. Ng'ama chama waen ODM. Tell people ki kaka governor for example. Ni atemo A, atemo B, atemo C. Riwruok wa gi national government. Wagero chiro, wagero ndara, wagero ang'o. Kise kwano magi. To wach moro midwa tergo ji ni kasi tieko ni chama waen ni odwa en otachiel ng'amo koni ni odwa riwruok wata kwadagi ni en riwruok adika. In fact Trevor, I finish by saying ni chakruok gorruok kwa piny en kwa pogore wadhi riwore e bede joluo achiel. Ting'eni sani wan joluo ya county man Kisumu to an Migori to in Siaya. Do ng'ato no dhi Kisumu, ng'ato dhi Siaya, ng'ato dhi Migori. Kase gik Migori ka, ng'ato dhi Nyatike, ng'ato dhi Uriri, ng'ato dhi Rongo. Kase gik Uriri, ng'ato dhi North Kanyamkago, ng'ato dhi West. Koro odwa en achiel cha, to mana wach midhi wach mar ketwa e kanyakla. Okay. Kaka flock. To kogik ne japiny, to you must show. Ing'eni ng'ato nyalo penjo ni kata Omamba mawuoyo, en osetimo. Tija en keto government tesre. Ninyo waketo 4 billion mar gero barabara igera di. Okay. Nye waketo kaso timoro tuchka. Let me tell you, Trevor. We must speak this next time in our time. Ni sasa emaraj. Ni wadhi gero. Waketo 3 billion e gero barabara. And teach what to us. To barabara me de gerege. And money, because we have program-based budget. Okay. And money, kuro kikwa get speed wa malu, e wachu gige rais. Okay. At the expense. Okwa wachi. Mane momi wa wachu ni ngamoko tiyo, to Trevor kanye. Trevor kule. Marende dakariyo kende kuro sarach. Kasa mi Obungu be dakariyo mondo walori chenro ni. Anapani abro tiyo kata gi matin. Dakika ariyo. Yeah. Mara koro en kwayo, to en ona. Ne wan gi jatendwa mwageno jakom Raila Amolo Odinga. Nitie gik ma jakom nyocha ohero. Nitiere ma nyocha ohero korka siasa. Jakom nyocha ohero adiera. Jakom nyocha ohero mibadhi. Jakom nyocha ohero jo siasa ma onge gima konyo godo jopiny. Akwayo jothurwa gi jo siasa wa. Wawere gi mibadhi. To wawere gi koso tiyo ne jopiny. Watine jopiny gi chunywa kaka jakom wawacho notiyo n'oganda wa gi chunye. Jakom otwigni 8.5 mana ne wach tich ne japiny. Ne oko repo ng'ato. Koro dibed gima rach kabisa kokwatine jopiny. To jakom ogore ni gigi temo kelo nyaka devolution. Okay. Mar ariyo, jakom jalno manyocha ohero tuke. Nyocha ohero mpira kabisa. Arsenal Mutego. Gija Gor Mahia. Patron. Kendo patron mamarwa. Danga kwani in honor of jakom. Jatend piny William Samoei Ruto. Utiyo nwa gi chunye kendo wamor gi kaka utiyo. Omiwa Talanta Hela Stadium. Mondo luong ni Raila Amolo Odinga Stadium. Okay. Obed stadium manyalo nacha talent mondo wabed gi the next Ronaldo kuwuok e piny luo. Gimomiyo wacho ni piny luo jodhula mang'ula mong'e gin nyithiwa ma joluo. Okay. Mogik Trevor. Mogik tik. Ka Kenyatta mokwongo notho, nogerne Kenyatta Hospital. Duong' ahinya kendo wanene. Ka Moi notho,
Moibe wan gi referral hospitals madongo dongo ma sirikal mogero. Wan gi Kibaki referral hospital bende ni Odhaya ka. Wakwayo in honor of jatendwa maduong' Raila Amolo Odinga. Gernwa hospital maduong' moromo e piny Luo. Kik bedie and ma en kwayo kik bedie ni jothurwa dhi osiptal Kakamega, dhi osiptal Kisii, to ko Omamba giro penjo to governors luero gi kabisa. Wewe nyano Obungu Owich Obungu dakika 2 kende wach mitieko go. Yiena mondo akaw thuolo mokwongo yiena mondo akaw thuolo makende mondo ago erokamano ne President mar the Republic of Kenya to gi jogo duto matiyo e bwo sirikande kuom luor manyocha onyiso mathoth ahinya ka ochung' kod owadgi Raila Amolo Odinga kendo jatelo mosetiyo ne oganda kendo akode a befitting send off ma worth of the head of state ka nyocha timne the state burial. Wago erokamano on behalf of the bunge la wananchi wawacho ni en gima moro wakako oganda kendo wago erokamano ne ker. Mar ariyo wago erokamano ne ker kuom creating structures manyalo konyo vijande kaka Nyota to gi other things ma osebedo ka otimo koni gi koni. Though all is not enough, but mosebedo kotimo go wago erokamano. Mar ariyo achaka go erokamano tadwa kwayo leaders waduto te ma gin MPs, MCS, senators, governors ni gima duong' kabisa ma ginyalo kelo godo luor ne molo senindo Raila Amolo Odinga en bedo jogo ma okoero mibadhi. Ok wagomb jotelo makwalo mwandu mag jopiny. Wadwaro jogo matiyo kendo miyo jopiny gi offer services ne jopiny. Tadwa kwayo ODM party ni the best way to embrace ODM kendo keto ODM e ong'ala maber ma ji duto bro morgo en timo yiero e yo mowinjore through processes mag nominations. Gitim kendo gitim mbola gikel ji e chama mondo ji support party to gi create enough structures manyalo provide for free, fair, credible elections come 2027. Mano nyalo bedo maber ahinya. Oganda Luo gonu erokamano kamoro amora ma untie kendo wachako wacho no odiochieng' machielo mondo wanere. Erokamano mbaka ne wabrogo kendo to Omamba wach moro wuok kani ilaro kom mar Uriri. Jaod bura daka chiel kende sauru bunge Mauridi 2027 ingene Trevor weloke mbaka ndoka kambe urotiki kitero de school to timo tam 1 to kalo timi tam 2 to kalo timi tam 3 kaulore tadeta alba timo de kana tiro kalo. And the fact ne wasebedo gi MP Mauridi ma is focused and development oriented and wasebedo ko gutetiende waseneno kako deliver. I have what it takes monda wako wachenene monda teruriri kama winjore kendo gimwatie kogo enene kanya sayo ye Trevor and imbadwa igivi Trevor piny ruoth polela wene roteke kise oyo kamo gi tich abich dhi egwe mondo warom kodi bunge kawini adwaro lakini gimote weni ngene ga moko tiro tima wote dala erokamano mano mheshimiwa Jojo Omamba MCA North Kanyamkago, Victor Marende jatend MDD to gi Obungu Owich jatend bunge la wananchi Kenya mangima. Duoko nwero kamano joka mawuo maber ahinya mane kama we chenro moro buch jopiny Mamba kamanya kwago kaka oganda mondo wang'eni twadongore kwa chimo kanye kikobed mani wagore mana ne wach siasa kende to dongruok tok chopirwa nikech wang'eni te jomoko mosedo dongruok mang'eny moloyo mekwa sawa koro chopo maesa. Erokamano aninga kaka pile en Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakuar guok ocha pesa unindo maber jokama MP 2020